Machiegni kendo nyakora Ramogi ma en rameny piny kidieny mar ariyo na singone ni wantiere kod twak wadwa go mbaka kanyo gi meneja mar boma ma Kisumu. Ntiere weche moko manok mabende wadwa go mbaka nyako tenre kod boma ma Kisumu. Ntiere nonro mabende kata chenro mabende koro osechiw mano mar pogo boma ma Kisumu. Wantiere kagi ng'ano mabende ochung' e ongala manyime chenro makamano mano kanya Abala Wanga achiel kachiel kantiere studio ma Kisumu oimore jatelo mosi oganda jo kanyanam kapok wachako twak makama. Erokamano moso jo kanyanam kod jodak ma Kisumu City, jowetena modak Kisumu City, amoso kabisa odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kendo erokamano kuom loso thuolo go kodwa mbaka. Ntiere mano mosewuok mawachore ni untiere gi chenro mar pogo boma ma Kisumu. Lernwa anena wacho ni koya dho faras owuon wawinjie ni to en chenro mane to dwa time nang'o kapok wadonje kuku mar wachni. En chenro mano se ka ngire gavana ma Kisumu Nyong'o nodonjo to bangi ni ariyo to nochak wacho ni mondo Kisumu City watim mpango mare manyien mondo city obed gi plan manyien miluongo ni Kisumu City Local Fiscal and Land Use Development Plan. Mano tim gi jo French Development FD emano sponsor no consultants no timo motime public trust station motere nyake assembly assembly kanyo gitimo public participation magi debate magi kale governor no se sign koro nego bed launched ema wadwa loso kuome ka governor poko launch gi welo tege gi jomotelo Kisumu te koro wadwa niso kaka Kisumu di pogo mopogore. Ntiere kidienje mabende upang